mi chude. To at the end of the day, makoro kwa bro wacho ni higa mar 2023-24 financial year wachoko pesa maromo kama e-citizen nikech wan gi ng'at ma is accountable ma en jatend treasury Professor Njuguna Ndung'u. Aparo ni kinde mabiro bende piny owacho biro ketnwa piem kata mana gipimnwa ni omenda ma bende ibiro bedo kichoke hik omenda mokalo gi ma higa ni biro bedo kachal nade, pogruok biro bedo kanye. Kata kamano e kinde ma kamagi chenro ma kama nyakwa bedo kwa ng'iyo ni entiere gi ber kata mana gi achiedh nade machal nade. CPO Ogutu kintiere kaunti ma Migori, wang'e na kaka migepe mag piny owacho osebedo katiyo nikech ang'e ni migawo ka migawo nitiere gi target mar omenda manego bed ni gichoko. Kakoro portal oseket achiel omenda kata mna mowuok e Ministry of Education wach kata ni mowuok e Ministry of Health ok binge kata ni en omenda maromo nade kaluwore ni en gi portal achiel. Iparo ni nyalo kata mna kelo yom e sectors mamoko mano mar ng'iyo kaka nego bed ni gichoko osuru makare. Erokamano ahinya kane government kata sirikal mamalo okelo migawo mar choko omenda e platform achiel matemo wacho ni nitiere gima gitemo consolidate ni riwogi kamoro achiel. To an gi chir ni ki consolidate service michulo obed ni fee midwa chulo en mar work permit, obed ni en midwa chulo en mar NTSA, obed ni midwa chulo kata en kopo ni en mana birth certificate, nitiere kaka system biro identify ni ma e gima chulo. Koro obed kata mag state agencies moyienegi chik mar choko omenda e migawo mopogore opogore ibiro wacho ni ma e gima chulo, ok obed abeda gimoro ma blanket mani ichudo ni chudo. Koro specific service mar sirikal midhi bedo kichulo ibiro bedo ni kise dial to biro miyo nomiyi mana chenro mana kaka dang' dial niya idwaro nyiewo bundle gi Safaricom, donge ibiro dial ni *544# to biro miyi program mang'eny midwa timo, adwa timo ma. Koro seche ma gicha becha ma pesa cha dhi odhi ni gimichulo ni tachulo mar NTSA, gimachulo ni tachulo mar birth certificate, gimachulo ni gi programs manie platform duto, manyiso ni even at consolidation kamiriwo gie duto te biro bedo ni sirikal kore backdoor nikech ing'e ni wan interface gima timore chien kacha koro system adhi timo. Obiro bedo ni ong'iyo ni program duto kata ka gini odhi e code achiel to account cha biro select ni magi programs gi osebedo ka gidhi. Koro onge gima dhi change in terms of targets manomi ng'ato. Ibiro ng'e ni toke kacha to gino biro wacho ni Ministry mar Health nonego bed ni choko pesa makama. The platform ni back of it behind the interface nitiere ministry osechoko kama. En mane account gi bedo achiel makoro consolidate gi. Lakini bro migawo duto te mag choko go to biro bedo ni koro ng'at manie back office kata ng'ama nie ICT ministry sirikal kocha together with the Ministry of Finance biro ng'e mani magi was the set target mar ministry gi, lakini magi gisechoko. Aparo ni kanye lero yo makare tikinde mamago duto te timore wang'e ne arita